bura mano mar Senate sign. Wacho ni mai ranyisi kuom gino mabende wanya bedo ka kwa wacho ni era tero ma jopiny ntiere godo, jotelo ntiere godo, kendo keto e tim katiba ni osebedo thuolo mar higni 15 mokalo. Ponono oseti kode makare, kosetiyo mana kode yor siasa, bende kera kar ka, kosetiyo kode yore gote, mano pod bera bera. Koro ka kori bir. Cleophas, wechewa mag joluo wan joma tindo ok oyienwa mar pingo ogai kata tamruok gi gima ogai owacho, lakini nikech wawacho weche mag katiba yiena mondo apogra go ogai. Ni mokwongo impeachment processes mosetimore Kenya ka gin gik mosetimore maber, and for the first time in history ineno ka obedo manyaka a presidency, nikech ok ine ka ne wabedo gi Ruto as the first deputy president, ka koro iwe vice presidents moko machon ka, then koro ne wan gi Rigathi as the second deputy president. Koro at the presidency e katiba ma wan go ni impeachment osetimore nyaka at the presidency. Wan gi governors ma bende osebedo impeached. Kata ka dipo ni kama pogora go gai ni ka dipo ni MCS nigi motive moro, emomiyo nitiere court. Ineno ka governors gi moko dhi nyaka e court ka ne MCS nigi ulterior motives moko ma ok ber, tidwokogi kendo, idwoke kendo kamano betno mondo gicho chaka fresh, or obeda beda reinstated ni governor dok e tije. So emomiyo nitiere avenues mag court, ni ka nitiere avenues moko ni ka dipo ni MCS nogoli e yo marach, to podi nyalo duoki gi court. To kata mana wabunge kaka nena nogolo the deputy president, ka nogole e yo marach, cases pod dhi mbele and mago podi nono. So nyaka wayie ni wan kaka Kenya sani wase come of age. Nitiere gik mose tem tim kata mana chien kacha. King'iyo pinje wagi te, the entire Africa, gin pinje matin ahinya matimo kata mana gik ma Kenya timo gi sani. In fact, in the world, Kenya ema nigi katiba achiel maber moingo pinje mang'eny ahinya. Is one of the best e piny mangima. So kar impeachment ka anta adwa wacho no ber, omiyo jogi koro ng'ato obet ofis kong'e ni ka tugo, ka nyono kamarach, ka dhi against katiba moketi, tinyalo gola anytime. But samwa wuo impeachment no, pod duoke e wach mana nyisi ni jotelo ohero mana timo kama gine ma ginyalo timo, nikech jotelo ema nyalo timo impeachment, japiny ok nyal timo impeachment. Nitiere moro ma ginyono ka mar reculture, ma ka jatelo tiyo marach to jopiny kao signatures to tere e IBC to jatelo iduoko. Pok wanene kotimore e Kenya ka. So maga some of the things ma bende wadwa ni wane ni nyalo chopo kama ka japiny ol kodi to neno ni okiti maber, to ginyalo chiwo signatures ka, ma signature go dhi through e IBC kacha, ma jatelo duok dala ma jidoge yiero manyien e kuonde ma jotelo tiye maricho. So mar recall no to pok waneno kosenyago lema ahinya. Neno ka IBC ogolo list kuonde moko ma ji oseketo ose-initiate that process, but pok gimiyo gi approval. Koro warita ne wadwa neno kaka gidwa handle kuonde mano migigo. But aparo ni in as much as impeachment dhi mbele gi jotelo, mar japiny ni, mar recall ni, onego duok ne japiny, mondo japiny obed gi powers mar duoko jotelo ma gifeel ni ok tine gi maber, giter dala. Omiyo wach mar impeachment no nyiso ni Kenya has come of age, and en gima positive, en gima onego whether nitie joma nigi paro marach orango court nitiere, ka nitie joma nigi to gima bede mak dhoga Cleophas kuom joma osebedo ka ywak ga ni kia MCS ok dwar. King'iyo kaka case mar Kericho ni, ka in governor, in gi MCS ka, speaker bende nitie, tangi bed ni in jogi te ok dwari, kata mana ni percentage moro matine ma ok dwari, chalo mana cases ma Merucha, ni nyalo penjo ni to in jogi te pile in emirach, MCS ma in go e assembly gi te in emirach pile, to gin kata in emiber to gin ema girach. Nyaka beni kama mach, kama iro nitiere,
nyaka mach moro bede. So ana support weche mag impeachment go, and awacho ni it is one of the steps ma Kenya osedhi go mbele. Erokamano ahinya. Ogai, be paro ni osetiko da yo makare koso mana timbe mag siasa mantiere